watimo nonro, nitie nonro mane watimo ma jowagunda luongo ni Participatory Climate Risk Assessment. Nonro ni ne watimo mondo wang'e ni to pek mane ma jo-Homa Bay nigo kaluwore gi lokruok mar kor lwasi. Lipot mane wandiko miluongo ni PCRA ne wayudo kuonde 5 ma oganda mag Homa Bay nie gi pek e weche mag lokruok mar kor lwasi. Achiel kuomgi en oro matweta kata drought, ma kubiro to kendo biro gi kech kendo jopiny koro bedo gi kech ahinya. Machielo en oula makelo kethruok mwaluongo ni floods. Mar adek en yienyo mar nam kata rising lake. Mar ang'wen en tuo mar jamni kod kute makelo tuogo mwanyalo luongo ni livestock pests and diseases. To mogik en liet ma dhano ok nyal bedo go makare, rising temperatures. Koro wan kaka Homa Bay, sirikal ma Homa Bay kotelne gi gavana marwa, ne wang'iyo gik moko 6 monego watim mondo wakony jo Homa Bay e weche mag lokruok mar kor lwasi ma dho ngere luongo ni climate change. Achiel kuom gik ma wachano en ni dwaher ni mondo ji oyud pi, nikech ne wayudo ni pi komiji to nyalo miyo ji bed gi mijing'o mar kedo gi weche mag climate change, nikech ka liet ng'eny to dhano modho pi mang'eny. Koro jowagunda wacho ni dhano build resilience. Pi nyalo miyo wa build resilience, manyiso ni del koro nyalo bedo mondo ochung kata pek manyalo biro nikech weche mag lokruok mar lwasi. Machielo en migago kod kano chiemo mwanyalo wacho ni food nutrition to gi food security. Ne waneno ni Homa Bay kanyo wami ji obed gi chiemo makare manyalo miyo dendgi bed motegno